Ageno ne okinyi mar dhie makare wantiere kod tarik 24 dwe mar ariyo higa mar 2017. Maendi en chiro mar nono mar oboke mikelo ni kod an Jeff Mbaka. Antiere kod oboke adek, antiere kod The Standard, antiere kod oboke mar The Star, kaeto antiere kod oboke mar The Daily Nation. Abro chako mapiyo piyo kod oboke niri mar The Daily Nation. Wacho mipe kaindi, wacho ni sanieri koro duondo bura mar KANU, sanieri koro yiere ni gibro sero yiero mar migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Kaeto bathe koniri aneno ka Judge John Mativo manero mar High Court sani koro no yiene inyalo loko duond od bura kendo inyalo loke nyaka kodong ndalo 45 kende kapok oganda ochope yiero maduong'. Kaeto sani koro Kenya Airways oyiene koro inyalo dhi achiel kachiel e piny mar Amerika ka itiyo kod direct flight. Manyiso ni onge kamoro amora ma ibarie. Mano wach mantiere kanyo. Wacho na kome pe kaindi en mana ni paro mopogore opogore mane Airtel ni godo kachiel kod Telcom Kenya mane gidwaro godo ni mondo Safaricom oket nengo gi obed malo sani koro ne opodho kendo ok nyal dhi nyime. Kaeto Senate bende okwayo sirikal maduong' ni mondo gine ka ginyalo tieko ng'anyo mag lecturers. Zito boke mar adek wacho mipe kaindi wacho ni nitiere TV moro United States ko chane mabende nogolo pichni maricho mag Westgate kane maundo timore kanyo sani koro gigo mos ne piny mar Kenya. Ito boke mar ang'wen en mana wach mar KANU chande ka bende koro gocho ni gibiro siro Uhuru. Nego sire Raila Odinga wacho ni Jubilee biro bedo kod buok maduong' ka oganda ochopo e yiero mar dwe mar 8. Maendi ne owacho odiochieng' manyoro ka bende koro ne owacho ni kabende koro ne okaw gana opogore mabende koro noduogo rekod duond od bura mar ODM. Kaeto mandago mano gavana ma Uasin Gishu wacho ni oyo kata bedo ni NASA biro Eldoret kaindi rally kik gikel weche mag achach. Mano ero nitiere itoboke mar 5. Auchiel kaindi wacho ni governors nitiere 8 masani rekod mar timne gi nonro kabende wacho ni ne ogitiyo kod omenda e yo makare. Mano ero ne kanyo. Itoboke mar 8 wacho ni kaindi en mana wach mar doho kabende koro giketo chung e weche go mag party hopping ya wacho ni yiene jo siasa mar loko duond od buche nyaka ndalo 45. Jal madwaro mondo gol ouko wacho ni oyo kabi wacho wach mara mora nyaka miya rita kwe makare kech ngimane oneno ka nitiere kinda kuru kod Asumbi. Rotich mano jatend migawo mar weche mag omenda wacho ni dakteche no yie ni mondo mi omed gi omenda kod atamalo 40. Mano ero nitiere itoboke kanyo mar 9. Itoboke mar 10 wacho ni nitiere ringre mag oganda mabende no yudo odhiambo manyore gwenge go mag Gitaru Kiambu. Kendo maendi gino gana mabende koro no yudo ringi achiel kanyo ka obila pod dhi nyime kod timo nonro ni to en wach machalo nade. Kaeto piny mar Kenya sani report makende ogol ni en piny mabende koro nek mar oganda kod obila osebedo kadhi malo e kinde ka kinde. Aito wacho bende ni report wacho ni Nairobi sani koro ni malo kaloro kod weche goeko mag child abuse kata chocho ratiro mag joma tindo. Kaeto jal mabende ne en jandiko mar buge mag Kiswahili mongere kaka Sheikh Nabani sani koro no lalo ngimane ka en ja igni 90. Magi pajo somo kod pajo ndiko ler mogol kod Communications Authority of Kenya i weche goeko mag rango mobile phones kata ong'we yamo sani nitiere kaindi to boke mar 10 kod 7. Magi gin leno opogore weche goeko mag siasa, county politics, magi gwenge mag Keyo kachiel kod Nandi, ka bende weche mag laroko mar governor sani pod dhi malo matek miwuoro nyaka gwenge mag Naivasha kocha chande bende wacho ni weche goeko mag siasa sani koro ni malo miwuoro. Itoboke mar 24 en mana weche goeko mag kaka jo siasa osebedo kawuotho juma ni neno Kalonzo kainde neno Kosgei gini kachiel kod Mutua mago man tipo opogore. Weche mag counties nitiere kaindi ka bende wacho ni gwenge mag Baringo jo siasa ibidadhogi kod lal nek manotimore juma mokalo chande mabende kono tire MCA kachiel kod jal malaro komoro ma jasiasa mabende nonegi e gweng' makuru. Migori kocha chande jonyuolo kwayo ni mondo mi omi jopuonjre chak mondo mi gi madhi ka bende kech pod dhi nyime e gwenge mopogore. Weche maneno kome pek kaindi gwenge mag Somalia piny ma oko jatend piny wacho manyien mar Somalia sani koro okaw jal mabende wacho ni nitiere kod citizenship mar Norwegian ka bende koro kete kaka prime minister. Magi leno opogore oboke mabalang' ni kaindi asto pinje ma oko pod wacho ni nonro mogol wacho ni Trump ok ong'ere maber, wacho ni Trump is unpopular. Kaeto my network na indino boke minyalo somo ka inyo The Daily Nation. Magi lendo opogore weche mag ala kwa chopie en mana direct United States flights manero magi Kenya Airways ni kanyo ka joriemb nyamburko mongere kaka Uber sani koro dwaro ni mondo omed omenda michulogi ka bende omed omenda go kuno jowuoth bende chulo. Mago ni kanyo shana no ng'aw bro miyo weche duoko e yo makare.
Kwa dhie toka bakini kima gegi nweche magagaja kod sulue lendo mpogore mag kasne jogo kuma wanyo tije lendo ni kaindi classified bene ni kaja wamagoro lalgodo prauchiel kod ariyo nyaka prauchiel kod abich weche mag tuke kwa chopie kaini mabende loro mabende niko kelo bro mi lerge wacho ni Manchester United saniri koronanore ka osebedo katugo maber. Mourinho wacho ni oyo kwa wacho ni pok ogowa kata pok olowa tane katugo magwa osebedo kadhi nyime maber. Kaito doho bende koro yene Kenya Premier League mondo gigol fixtures mag tugo goeko mag piny mar Kenya. Kaito Kenya All Stars mag Sport Pesa kande sani nitie Real City kagi korene adhula mag ibro tugo kochopo wuok tich. Riwruoge mag jopuonje dwaro mondo penj nero mar KCSE ochako rangini bende nono e yo maber. Mano ero e The Daily Nation. The Star wacho ni migosi Muigai Kenyatta osingone Gideon Moi ni obro miye lemo mopogore magweko mag migepe. Piny kanyo neno Gideon Moi kachiel kod Nick Salat kachiel kod Keitonyi ka bende koro negi wacho ni gibro sero Jubilee. Joho wacho ni dhine Amerika chande sani koro nyiso ni weche mane wacho ni otudre kod yedhe mamero ji sani koro oken ginero machalo adieri. Eto wacho ni obila pod manyo ne to ringre jok mage mabende ne oyudi kabete e gari pod gifwenyo ne to jogweko gin joma chalo nade. Eko banko tamre ne gionge kod tudruok moramora kod omenda mawuok South Sudan madirom bilion 1.3. Mano ero ge tamre. To bak mar adek en pichni mopogore mag Gideon Moi, migosi Raila Amolo Odinga kane gintie Orange House kocha chande kaachiel kod commission mar IEBC bende. Mana wacho mar Kenyatta sani koro singone Gideon Moi migepe mopogore ka bende kende wacho ni the rise of jogo ogol ni nonro kaka kanu osebedo kadhach nyaka higa mar 2013. Ma Indian tipo mar Kenyatta kane oromo kod Moi e ode Nairobi kaindi. Ka itoyudo karo tich wacho ni tiere ng'at mawuok e dakteche mondo me twak goeko mag collective bargaining agreement kik dhi nyime e yo makare. Kaito Sosian bende wacho ni Salary Examination Commission onego kethi ka wacho ni ok gilosi weche mag osara mag jopuonje mag dakteche kachiel kod lecturers e yo makare. Weche goeko mag leno mopogore weche mag Baringo Raila chao sirikal ka wacho ni weche mag tulo madhi nyime Baringo sirikal ok nyal chungo. Ngwayo Messi magen kiwoket koke e paro mabro miyo MCS omenda madiro milion 10 ka giwe tich. Ler mochiw kod Communications Authority of Kenya ne kanyo. Jalmo bende notero petition mar uko wacho ni okabi wacho adieri nyaka miya arita kwenge mane nitire e kinda Kuru kod Asumbi. Mano wacho ma owacho. So siano cha Matiang'i kalore kod nono nero mar piny mar klas 12 mano pod ni kanyo. Weche matimore piny ma oko manyile gwenge mag Kitui weche mag siasa sani koro liet ka bende koro Ngilo Musila kod Malombe sani koro laro achiel kachiel e kombe goeko mag Kitui kocha chande manuero mar governor. Waiguru sani koro tam kod doho kiko wach moramora e weche mag lal mag omenda mag NYS. Manuero en wach mamiye kod doho kaito doho kocha chande bende nitiere members of County Assembly Beach kachiel kod Magerer sani omigi jumbe ariyo mondo gitiek tungni mane nitiere kindgi kod jogi eki mano wacho ni bende ne ochocho ratiro mare Orange House. Kaito aidoka sani koro Kenya Films and Classification Board kwa piny mar Amerika ni mondo gigol video mane gigolo mar Westgate ka giwacho ni video noero ok en video manolosi e yo makare. United Nations dwaro omenda madirom bilion 580 mondo migitieki kech mantiere Afrika. Kaito weche mag ohala idoka M-Pesa wacho ni Safaricom wacho ni weche mag pesa link ok en ginoero mabende bro miyo luoro chenro mar M-Pesa. Kaito KenGen chano mar uso shares magirom atamalo 5.3 ne South Africa mabende gibro omenda madirom bilion 2.3. Mago duto Sharon Bromio ler margi. Weche makedo kod mibadhi koni redo ka Wabukala wacho ni en kod adiri duto ni jok moyudi kod weche mag mibadhi ubro kedo godo mager maonge kod dok chien mora. Magi pa jondiko kod pach josomo. Isilio gol nondo ne kaindi 24 kod 25 wach ni en mana kar wala ok en kar weche ma nono. Kaito Nairobi kaindi wach ni oyo weuru wacho dho wachuru Kiswahili kata Kizungu kech oganda ma Nairobi en oganda mathoth. Gwenge goeko mag maendi en Ruiru kocha chande mabende koro nitiere nyamburko mano nego dhok ochiko mabende wach mane owuok okinyi manyoro kanyero. Joho nitiere Amerika kocha chande ka wacho ni wechego ko mag bedo Amerika nenore ni koro nodhi mondo mi owach ni oganda ni onge kod tudruok kod weche mag yedhe mamero ji. Gwenge mag Rift Valley kocha chande Masai Elda sani koro yie ni mondo project mar KenGen odhi nyime Olkaria ka gocho ni gin kod adieri duto ni bro konyogi. Skunde 30 kolor Baringo kocha chande koro kod weche mag tungni
kod tulo koni kod kocha. Weche matimore Nyanza ranguma onyisi ni mondo kwang'uono karo kod project mar shillings milion 17 mabende ne en mar livestock mane ogore piny. Kaeto jotelo mopogore opogore wuok Nyanza wacho ni NASA kata pok oyiero flag bearer gin kod adieri duto ni gibiro loyo yiero mar dwe mar 8. Magi eki gin classifieds. Weche mag tuke wacho ni Muhoroni kaachiel kod Sofapaka saniri kuro buchgi oketh oko makoro ok chak winj bura machalo kamano. Juventus wachore ni pod nyime kod tugo e yo makare. Mourinho wacho ni Manchester United saniri kuro pod nyime kod tugo bende. Atieko kod The Standard. The Standard wacho ni peka indir mana nikano wacho ni we shall back Uhuru but our problem is. Giwacho ni gineno ka Ruto e gijal machalo Inga e riwruok margi kod Jubilee mondo megisir Jubilee. Kaeto NASA saniri kuro dhi gonge mag Uasin Gishu ka ochopo odiochieng' makiny. Mana ka wadhi mapiyo maki gine picha kaka jal moro nitie ma ohero Giraffe kaindi to boke mar ariyo kaindi kendo ka ohero magwar kabisa kendo odago maber. Kaeto bilionea ma Uganda saniri kuro bulo lalo omenda madirom bilion 45 kaluwore kod weche gweko mag weruok kata divorce mane omako ne jaode. High Court saniri kuro yiene josiasa mondo mi olok duond od buche nyaka ndalo 45 kende ka Uganda pok ochopo e yiero maduong'. NASA dhi e gwenge mag Uasin Gishu mano ero nitire kaindi to boke mar 4 inyalo some mondo inene to wachno ero chalo nade. Aeto yudo ka jopuonje saniri wa mondo jod bura okonygi mondo mi ochako rangi kaka ne onono piny mar higa mar 2016 mano ero mar klas 8. Kaeto Governor Saburo saniri kore manyo ka idwa ni mondo timne ginonro ka wachore ni ogitiyo kod omenda e yo makare. Mano ero nitiere itoboke mar 7. Itoboke mar 8 en mana jok mana nyisi ni ringre gino yude gari chande e oboke machal kamano. Rasado ka Standard kaindi itoboke mar 9 en mana ni KANU pod wacho ni gibiro siro Uhuru lakini Ruto en jalma en oinga maduong' miwuoro. Kaeto NASA jotelo mag NASA nyisi ni oyo weuru weche kik ubed jok manyalo ba wach koni kod kocha tiuru mana kanyakla. Kaeto Tribunal mabene ne rango weche mag Ababu gene wacho ni Ababu no golo ko ODM e yo ma ok ni kare kamano no choch ratiro mare. Kaeto weche gweko mag gender rules saniri asano mara wacho ni weche mag gender rule ka Uganda dhi e yiero mar higa nieri nyalo keto weche mag pend chike ok bed makare nikech pok okal chik nero mar the gender rule. Kaeto itoboke mar 12 wacho ni duond od buche mopogore opogore mabende tenore kod NASA saniri koro opong' Kakamega koja chande ka gimanyo kom nero mar seneta no ka Lugari MP machon Cyrus Jirongo ni kanyo. Kaeto Seth Panyako bende aneno ka Seth Panyako bende ni kaindi. Kaeto ng'ato bende ni kaindi ni Cleophas Malala. Mago joma laro kom machalo kamano. Itoboke mar 13 en mana pichni Orange House koja chande pichni mag jo IBC kaindi kaachiel kod josiasa mamoko emantiere itoboke mar 13. Pajo somo kod pajo ndiko ni kaindi mago inyalo somo ka ng'iyudo thuolo mari makenda. Obokala wacho ni obiro kawo okang' mager mar tuwe joma chiwo asoya e twech mabende ok thin ne higni 10. Oganda mawuok Tigania sani bende koro ringo gwengegi ka giwacho ni giluor kod maundu ma osiko e kinde ka kinde ka bende koro itimo e gwenge machalo kamano. Magi gin lendo weche mopogore opogore wacho ni weche gweko mag Hyacinth sani koro ketho nembe mathoth e piny mar Kenya. Kaeto wacho ni obila Laikipia koja chande wacho ni obila onge kod ng'eyo kaka ginyalo kedo kod jogweko mag gene jok mosiko mana ka inyo Uganda mabende onge ka illegal herders. Mano ni kanyo kadhi e itoboke nieri mabalang' ondika ni flesh of my flesh ka yiero boke nieri nyalo some mondo ing'ene to owacho wach machalo nade. Magi gin lendo Stima Sacco gine ni kaindi. Weche matimore Mombasa koja chande jothieth saniri koro wacho ni gidwaro mondo migi allowances kata mabalang' maber mondo mi gitima kare. Uber drivers ne ong'anyo bende Mombasa koja chande ka gidwaro ni mondo omedgi omenda. Weche mag Gaja kod Sulu ni kaindi. Gwenge ma pinje ma oko Nigeria saniri koro Buhari ne ogo simu kendo nogocho ne governor ka oketi loudspeaker mondo mi oganda ma Nigeria winj ni Buhari nitie kendo ongima. Osebedo ka onge e piny mar Nigeria mathoth ka bende nodhi mondo mi oyud weche mag thieth. Maendi osekelo to koni kod kocha. Weche mag ohala kaka nanyisi Sharon bro miyo wacho ni weche mag development budget saniri koro inyore kata weche mag budget mag dongruok sani koro yudo ng'ikruok koro kod omenda mathoth ma ichulo jok ma osebedo ka ng'anyo koni kod kocha. Bengi mar commercial saniri koro wachore ni bro chiwo hola bro mana medo chiwo hola ne oganda ka bende luwore kod report ma ogolo. Magi gin lendo weche mag classifieds ni kaindi. Weche mag sulwe kod Gaja ni kaindi. Jamano wani nyamburko weche mag tuke bende wacho ni coach Zico saniri koro duogo kendo riwre kod Gor Mahia ka ondike ni the legend returns. Mago duto niko kelo bro miu achiel ka achiel wacho ni Sekafa versus FIFA
Sani koro ibirangi ni to weche go mag tungni mantiere kind Sekafa kod FIFA bro bet nade. Mani Pacquiao sani riko nitiere twak makende ka bende gono mondo gichak gidhaw kod Mayweather. Mago duto niko kelo bro miu kaeto All Stars mantiere Al City bende ikore ne adhula magi bro tugo godo. Morina ywak ni oyo kata bedo ni watugo maber, wantiere kod tuke mopangnwa mathoth miwuoro manyalo kelo ng'ikruok e tim mar Manchester United. Gi kanyo noero achopo e giko mar nonro mar oboke. Ibed kod odiochieng' maber, asebedo Jeff Lo, ritu masani.